Machiegni kendo koko ne owuok e dala jaod bura ma Naivasha Jane Kihara odhiambo ma kawuono e kinde mane apisas mag okwach kich ne ochopo kanyo mar make. Apisas go ne oluoro dala jatelono gino mane ochune ong'ad bura mane en go gi johera mage. Okwach kich oyango ni jaod burano ne omake gi ketho mar siayo rawere e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler. Kar sa 9 odhiambo ma kawuono e dalane mayudore Maria Gushu e kar chung' od bura ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Maromo apisas 20 mago okwach kich ka omakore kod mago bila ne oloro od jaod bura ma Naivasha Jane Kihara ka girito jaod bura no mondo tiek romo mane obago gi joherane. Ofisi ya kule chairman pamoja na ofisi yako. Bang' thuolo machuok kende, romo no ne ong'adi gi e kore kapok ne omak jaod bura no. Apisas go ne wuok kod jaod burano achiel kachiel nyaka e sendo bila ma Naivasha kama ne odin ne jatelono kuom kinde machuok. What can it be? Mimi sijaingia police station maisha yangu yote. Sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Ile nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele. Moko kuom jotelo motenore gi ogai mar duond buch DCP Rigathi Gachagua to ne wacho ni nyawadgi no iguro kamano e weche mag siasa. Ndio serikali nilipigania inanishika sasa. Thuolo machuok bang'e, wuodhno ne wuok kochomo boma ma Nairobi ka nyamburko mag okwach kich go ne riembe ng'we rititi. Kihara igeno ni biro chwale log tich mar okwach kich otieno ma kawuono, kama igeno ni obiro ndiko e dhoge kapok otere doho tich abich okinyi mar chiwo dwoko e bura momakne mano motenore gi siayo jopiny e kinde ng'anyo mokalo. Jotelo mamoko motenore gi Gachagua kama oting'o jaod bura ma Manyata gi Tonga Mukunji, kijana machachari Peter Kinyanjui mong'ere kaka Wanjiru kaachiel kod Wanjiku Thiga duto sekale midhiere kinde machuok mokalo ka idonjonegi gi ketho mag njore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Adek kuom 10 mar jopuonjre mag grade